Erokamano ahinya kuom kete wang' jowi mara Mugi TV ma en chenro mar Injili ngima kidieny mar ariyo ma wanono ndiko mano en nono lesson an gi Elder Steve Agwa kod Elder David Odote makonya gi nono ndiko mar joma ne wasetieko kendo kawuono wadwa wuoye wach mawacho ni what love does mawacho ni gima hera timo. Yes. Elder David Odote. Erokamano agombo nyiso jawinjo ni kisomo buk mar Jo-Korintho mokwongo sura 13 4 nyaka 7 wuoyo kuom gik moko 7 ma hera timo. Achiel kuomgi hera hore, ng'ama nigi hera mar Nyasaye en kata weche tek manade to hore. Horuok dhi kachiel gi kinda, ok orikni. Mar ariyo onyiso ng'uono. Ka ng'ama nigi hera kata debe man ni ng'ato timone marach, Yesu notimne marach to ng'uono ne ang'uona ji. Stefano inego gi kite teno lemo mana ni wuora wenegi. Jok machalo John Haas inego iwang'o to wuora wenegi. Omiyo hera hore, hera timo ng'uono. Wach mar adek, hera mor. Omor gi adiera, odwaro mana adiera lilo. Kendo ok ohero miriambo. Hera wachne mar 4 odhile weche duto, odhil. Lorin ji odak ngima matek. To dhil tiende niya inyalo umo. Lorin inyalo bedo gi wach moro mapek e odi. To idhile weche no iumo, ng'ato ok ng'e gik manie odi. Iwuoyo godo gi Nyasachi kendi. Tie jok moko malanda gik meoda no landa. Koro ng'ama nigi hera mar Nyasaye odhil e weche duto. Mano migawo mar 4. Migawo mar 5 ng'ama nigi hera mar Nyasaye onyiso yie e weche duto. Oyie. Ing'eni nyaka wanyis ji ni wayie kuom Nyasaye. Yie wani onego wamentene, mano hera. Migawo mar 6 ng'at man gi hera en onyiso geno e weche duto. En gi geno. Kaka wageno ni Yesu duogo. Ibiro golwa e piny marach ni kiterowa malo. Mago gik ma kineno tineno hera. Kaeto wach mogik inyiswa ni hera timo kinda e weche duto. Kata debe ni iromo gi weche mapek machalo nade. To ka in gi hera mar Nyasaye to ibiro timo kinda e weche duto. Magi e tipo 7 mag hera manyiso waka. Koro kineno ng'uono, ineno geno, ineno kinda, ineno dhil, ineno horuok. Mago kare tipo mag hera. Erokamano ahinya. Ikele very simple. Mageno ni nitie ng'ama ni dala kacha owuok gachiel ariyo. Exactly. Elder Steve Agwa. What love does not do. Ingeni gima hera ok tim. Lorin ma koro en ataro. Japuonj na moro ne puonja ni kathira mar gima iseng'eyo cha. Koro en ataro mar gika. Ka koro Jaduong' Odote mana buk achiel no en bug hera. Koro awacho niya, kapok ioro ne ng'ato, aneno ka ji oro alama moro makwar machalo heart. Ni I love you, kata na heri. Kapok ioro gigo, to koro ng'i gik ma hera ok tim. Kopo ni gigi itimogi, to ng'e malong'o ni ionge hera ma wawuoyen. Okwano niya, mano koro kichake, gena kama Jaduong' Odote nitie no. Jo-Korintho mokwongo 13 4 kidhi nyaka mbele. Owacho ni namba 1 gik ma hera ok tim. Achiel kuomgi oonge gi nyiego. Ni hera ka ng'ato ng'isi ni janyiego, hera onge nyiego. Nyiego onge kuom hera. Namba 2 ok osungre. Hera ok sungre. Aloicha hera onge go. Namba 3 hera ok pakre. Hera ok pakre. Namba 4 ok otim gima kuodo wich. Lorin ng'iya ne ng'ama wacho ni ohero ng'ato kaka gitimore kama ji nitie. Kata e pap moro isaneno ji kata kama ji ng'enye. Otimore no ohero ng'ato lakini timbe mage timogo to kuodo wich. In fact chik sirikal moro wacho ni public nuisance. Mane nyalo ng'adni go bura e court kata e doho matweyi kidwanyori e adharani kama ji nitie. Hera onge gi gima chalo kamano makuodo wich. Hera bende ok nyal golo dug ng'ato oko. Wikende jomodak e ot kaka Jaduong' Odote wacho. Koro idhi lando dug wadu ma ok gombo ni kuod wi wadu. Namba 5 wacho ni ok odwar mare kende. To odich gi ratich ji.
chano joma kedo ne ratich oganda jogo pimo kit hera ni hera ok odich gi mare kende ngeni mare kende to ni selfish ng'ama gire en gima wadonje kodi ni ayude ang'o to hera mar agape to wacho ni gima wadonje kodi ni iyude ang'o iwinjo koro namba 6 wacho ni iye ok wang' piyo kama Jaluongo Duto wacho no ore moscha hera iye ok wang' piyo makoponi wacho ni hero ng'ato dakika matin isamiye apat ano ti here nang'o ng'ato gi violence inyalo ng'wonone ka gimoro timore ok omak sadha bende ok omor gi tim ma ok kare we atiele wach mar ok omak sadha ni ng'ato iwacho no osiepni kendo nokosoni timako sadha ma iga iga rumo kapodi mako mana gimano ni ang'wono ta ang'wono ne lakini wiya ok no wilgo mano ok ing'wono ne ng'ato koro hera ok mak sadha hera weyo richo kendo wich wilgo kido gi Lorin king'iyogi magi kit Yesu emomiyo gigi wan wawegi ok wanya yudogi en mana ni kwadhi ir Yesu to koro wayudo gi kuom Yesu mamiyowa kuom teko mar Roho emomiyo iluongogi niya gin chiwo mar Roho Maler. Erokamano ahinya kendo kawuono lesson ma kawuono ni mora malich manadeni gi Kisungu Elder Steve Agwa wacho ni a portrait of Jesus. Yes. Gigoluo kele nade Elder David tipo mar Yesu tipo mar hera tipo mag hera Yes. To Yesu ni a portrait koso Kizungu e moloke marach kido mar Yesu ema koro wadwarano ma koro kido mar Yesu mar Yesu amen Lorin pare ni lesonde ni nyaka nwachake wawuoyo mana kuom Jo-Korintho mokwongo sura 13 wesa 4 nyaka 7 kanyo makoponi mondo jawinjo winji kanyo emolernwa mathoth koro ikelonwa kido mar Yesu to kido mar Yesu ni en hera achiel gik mane Yesu nego Yesu ne ohore kata dine bed ni okadhe pek malich machalo nade to jawar nohore mana mondo okel warruok ne joka dhano to kata mana kawuono Lorin ka walando ni Yesu biro ji ok believe kendo ji osewacho ni biro Yesu ni en kanono to Petro mar 2 sura 3 verse 9 wacho niya ni kik wapar ni Ruoth odeko mar chopo singruok ne to ohore mos mondo ng'ato kik lal joma pod madho kong'o koka Yesu hore negi bingen kong'o nego ji to samoro ng'ato osemadho kong'o to kong'o pok onegi dongi wacho ga ni Nyasaye manoloko pi divai ya mano wach machielo ma dewa yudo thuolo nwa nyalo nono ing'e ni Satan tiyo mana gi wese muma ka gima ne Yesu oloso divai ma ji omadho divai ok en kong'o kaka ji paro en musabibu pi musabibu koro mano to ne waonge koro nitiere richo ma ji timo oko ka ma ng'ato nyalo kwalo miwacho to ng'ani ok onego negi ini gombo mondo tho lakini Yesu to pod ohore ne rite e wechego duto te mondo mi oware godo mano kido mar Yesu kido mar horruok kit Yesu machielo en omor gadiera Paulo kata kane yalo to wacho adiera Lorin wacha adiera kata adiera no nyalo teri e jela kata adiera no nyalo miwe odi tibiro yudo ka adiera no chieng' moro nolos ni dak moro mowinjore emomiyo wan kaka joge Nyasaye ineno wach injili ni jomoko tiyo gi wach Nyasaye mondo giyud go ohala onyalo kata tiyo gi miriambo Lorina nyalo bukora kata ni aneno gimoro dhi biro odie marach aneno ka sanduk moro aneno odi ka koro timane gimoro orane pesa moro mondo wakonyi godo ahero kipindi moro ma Joramogi kelo ni mirema akiaka ting'e na neno ka jalemo moro nyiso ng'ato ni ane chandruok ma in godo ni golane pesa kiwango makama mondo mi walemni mirima kama na puonj monengo bene wayudo koro Yesu nyisowa ni kwa yalo to nengo wahera adiera kada adiera en kit Yesu mar adek Yesu no dhil e musalaba Lorin Yesu no sandi Yesu no timne gik maricho to nikech no biro waro joka dhano Yesu no dhil mamano kisomo Jo-Ibrania sura 12 wesa 2 kod 3 wuoyo kuom dhil mar Yesu kaeto Yesu mogik wacho niya Yesu ne nigi yie kata ang'o ema timore inyiso wanie thuolo ni wabede gi kit yie mane Yesu nigo ing'e niya yie mar Yesu
gi yie kuom Yesu gik moko ariyo gi otimore nade opogore. Yie mar Yesu kata nodhi tho e musalaba to noseng'eyo matokeo gima dhi wuok e tok musalaba no ni jaricho idhi timruok nade idhi war. Koro ambe mane yie monenga bed godo mondo sacrifice myself mondo joma moko mapok ong'e Yesu onyal ng'eyo Yesu kokalo kuoma. Emomiyo magi e kido mag Yesu mane jandik lesson gombo mondo wang'i. Erokamano ahinya. Kele mamet. Erokamano ahinya Elder David Odote. Ng'eni wadhi mana ka watieko juma. Elder Steve Agwa. Watieko kamoro kanyo mawacho niya wadoke wach wich. Ndiko mana e gayo wakwapuonjore lesson ni kuom hera. Owacho ni en Jo-Korintho mokwongo 13 kwesa 13. Owacho ni to gik moko adek gi ema osiko. Gin yie, gin geno kod hera. To gima duong' moloyo kuomgi en hera. Lori nang'o momiyo jandiko kata Roho Maler notelo mondo wach ni gik moko adek osiko, yie gi geno osiko, geno osiko, yie osiko, geno bende osiko, hera bende osiko, to maber moloyogi en hera. Ang'o miyo hera modhiye? Koro winj wach ni sani wayie ni Yesu nitie kendo nothonwa musalaba. Ka wananene wang' gi wang' koduogo duoke mar ariyo, koro yiene gi kuom Yesu. Ok wachak wagen gimoro kendo nikech Yesu ma wayie kuome ni osabiro. Namba 2 en geno. Dongo wageno ni chandruok mane piny ni momako wane chieng' moro norum. Ka koro Yesu oduogo moterwa polo, geno koro rum. Ang'o kendo mwachak wageno? To hera to koro siko nikech Nyasaye en hera. Ing'e ni ndiko wacho niya ng'ama ok ohero dhano wadgi ok ong'eyo hera. Nikech ok inyal wacho niya ahero Nyasaye to ok ahero dhano wadwa. Kidwa ng'eyo hera maber en hera. Jo-Korintho no excel. Ne gitimo maber kuom gimiluongo ni guondo, piemruok, herruok kend, wuodhruok kod pakruok. Ne giherore kendgi. To Paulo ng'isogi niya Yesu to notho ne une musalaba mondo wer joma moko. Momiyo Jaduong' Odote wacho niya kata ng'ato rachie machalo nade Yesu pod oyie thone musalaba. Amen. Iwinjo? Ndiko moro wacho apani en Jo-Rumi 5:8 ni kane pod wan joricho to Yesu nothonwa. Tiende ni Lorin hera mar polo ni mosiko ni Nyasaye en hera. Koro wadhi dak kod Nyasaye ma en hera. Hera mosiko ni en hera ma hero kata gima ber moneno kuom ionge. Ing'e ni kawuono kiyiero ojende kiwuoyo go ni to in ang'o mi kendo nyan ni to wacho ni oberna. Ober ni nade? Niya ogwande ber, wang'e bana no kaber, to kopona piko goye piny matiende no koro tur. Pod ibiro here go gwande no. Koro kanyo hera gike, koro kone kanyo to koro kanyal here. Hera mar polo, hera miluongo ni mar agape ni en hera mohero go jaricho maonge gima jaricho chulo. Erokamano ahinya. Erokamano. En mana remb Yesu ema puodhowa kendo ema biro kaowa. Erokamano. Hera mar agape. Wach mogik Elder David Odote. Wach mogik Lorina gombo somo pach jandiko moro ka mawacho ni kata bed ni ng'ato wacho gi dhoge manade ni en jalemo ka ok ohero Nyasaye kaachiel gi dhano wetene to ok en jalup Kristo madier. Ing'e ni ji wacho ni ahero Nyasaye to dhano wadu midak go ok ihero, kata mana dichuo midak go, kata mana dhako midak godo, kata mana jirandi ok ihero, kata mana kanisa milemecha nitiere ng'ama ok idwar tituori etwe ni jalemo. Mano ng'ama onge hera. Kendo wacho ni kata odoko ni onyalo bedo gi yie motegno kendo bedo gi teko mar timo honni, to ka hera onge to mano kanono. Kendo kata debed mana ni nyalo pogo ji gigi tionge hera, mano gima nono. Koro wachna mogik na akwayo ni mondo wayud Roho mar Nyasaye nikech mondo wabed gi hera mane Kristo hero wagodo. Hera ma Nyasaye no hero wagodo omiyo warowa kapod wan joricho. Emomiyo wan bende wabedie gi hera mwanyalo tero godo Injili mondo wakony godo jowadwa mamoko mondo wuodhwa mochomo polone wawak jowadwa bende wadhi kodgi. Erokamano ahinya. Ing'eni adwa biro iri mondo ing'iswa ni namba nigi nyingi kilemonwa. Adwa ni mondo Elder Steve Agwa ong'iswa nyinge gi namba ka watieko. Erokamano johera mag nono tie ndiko gi wanono ni mondo konywa e ngimawa. Ma en wach malich ahinya nikech polo tok ni nyon ka ok ihero wadu bende ka ok ihero Nyasaye. Hera ma chalo pata mar dhot kama dhot luorore. Mane hera e lemo.
gimachielo onge, hera ni elemo. Omiyo iluonga ni Steve Agwa, jalo Steve Agwa, ma Kariobangi main Nairobi ka, to gidala Osakwe, SDA, mani Osakwe district. Jakwadha moro nitie kacha ma mboero nono tiendi ka inya. Ogomba hinya ni gini okwega oko. Omiya mor. Nyinge iluongo ni Dickens. Dickens, Nyasaye med gwedi, med neno wachni kendi med puonjo ji in bende. Erokamano. Namba na en 0702 854 009. Anuoyo 0702 854 009. Erokamano. Erokamano ahinya, namba nyingi gilemo. Erokamano. Jawinjo iluonga ni Jayalo David Odote. Kendo namba na mar simo en 07 22 50 43 46 0722 50 43 46. Kamanade ma intiere yie mondo walem. Wagoni erokamano ahinya Nyasachwa manie polo malo kuom ng'wono maber miyie mondo wayudie thuolo e TV Ramogi e Injili Ngima mondo wanonie ndiko. Nyasachwa e thuolo mogikni iyalo ne ji e yore mopogore opogore. Nitie joma pok ong'ado wach mar dhi e kanisa, to kokalo kuom Royal Media e TV Ramogi Injili Ngima, Nyasachwa nyathini moro nyaka wari e chunye. Parie jowinjo wate kama nade magintie. Ok wang'eyo ni giwinjowa kama nade, to Wuod Nyasaye parie nyithindi. Kendo walemo ne Royal Media, Jaduong' SK Macharia, kachiel gi jotije duto te, gi mashinde moyie mondo mi oti godo mondo Injili okadhi. Nyasachwa parie nyako Lorin miyie mondo mak migawo ni. Parie nyarini ipare kachiel gi ode. Pare jo kamera mamenyo wa Nyasachwa mondo wanyal nenore. Parie jo sitima momoko teini gi Nyasachwa mondo mi wanyal nenore yo makare. Pare producer, pare ji te madil gi migawo ni Jawal mondo Injili ni onyal chopo kuma ok wanyal chope. Gwedho waduto kata mana nyithindi moseyalo ka e yor wer kachiel gi muma, Nyasachwa gin bendi gwedhgi. Kwa ikore mar dhi e chokruok ma kawuono, Jaduong' ibed kodwa, yuogi chunywa, to moloyo parie e pinywa mar Kenya. Walemo ne president marwa kachiel gi jotelo duto te moluore, nikech wang'eyo ka kwe nitiere piny to Jaduong' eka Injili Ngima nyalo chopo ne nyithindi. Tim dwachi ngimawa e nying Yesu mawarowa. Amen. Amen. Erokamano ahinya johera mar nono tie ndiko. Wadwa dhi e yweyo matin, okidwa dhi mabor. Miaka mingi umemtumikia Mungu, siku zote umeishi nyumbani mwa Bwana. Wajiuliza maswali mengi, mbona waovu waendelea ukifilisika? Umeomba sana haujajibiwa, miaka mingi umemtumikia Mungu, siku zote umeishi nyumbani mwa Bwana. Wajiuliza maswali mengi, mbona waovu waendelea ukifilisika? Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe, alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani.
lazima atamaliza safari nawe. Alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Itafika wakati wa Mungu, ni wakati mwema. Hajakusahau, hajasinzia, yuko nawe, usichoke safarini. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe. Alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe. Alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe. Alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza. Mungu hawezi anza safari nawe na akuache njiani. Lazima atamaliza safari nawe. Alichoanzisha Mungu atakamilisha. Uwe na subira, kwani kusudi lake kwa maisha yako litatimika. Kibali chake juu yako wewe mpendwa, muamini Yesu atatimiza.